Machigni kuku maro wach nyinga en Haron Otieno, Mheshimiwa Leonard Urero Central Alego live chenro makawonere. Mheshimiwa Leonard Jerome. Mkongo pole sana kumketigi bodo. Ichope studio mana saa achiel midhiambo. Odo waromo kurimuna saa 3 minusani. Mono. Ero kamano Jerome. Kamano. Penyite nadi kawuono dinge chingicha. Intimo be? Abayal kuom ruoth makoka kora. Yes. To nitie gimoro moko mora wasebedo kwa wacho ni jilal gikone tinego gi Isia kanyo nyocho lor skul tarik 15 changwan mokalo mano lor ni eri. Yes makoro yepeni. Yes. Nitie japuonj moro mapuonjo Rombe River en kiwuoke daraja mapoche kiwuok Ogelo nopuonjo kanyo primary school kanyo japuonj ni tok high school olal iluonge ni George Otieno Adede. Okwange kama japuonj ni odhiye jaode Ruth Odingo piny odhiero wuode Quincy Adede omoko adwa kwa Inspector General mar Police kod DCI Kinoti. Yes. Uni munyalo rito ngima yie udwarno kama japuonj wani odhiye Olal nade osego report ka police osetem yore duto teto jole alinga mako dwatani jonat masia uklos to mato japuonj wadgi jole ngalinga koro chuna nyaka ka jalony makendo atero mag dhano awuoge wacheni kapok akawo action machielo mabro kawo mbele ka no lal nade mheshimiwa japuonj wuok e school to dhi oduogo dhi e ot to krayo ot no wuok odhi ka jirani poko nene nyaka kawuono to koka kora ka ngano matimo mang'iyo ratiro mar dhano ogolo joloch nanga nyalo konyo wayudo kama japuonj ni odhi nikech gima nyatamo gionge iwinjo gima nyatamo gionge wadware ongima kata osenindo konege to kelnwago mondo wanegi mwanyate wachine japuonj no ni ngawa iluonge na Adede George Otieno. Japuonj Adede George Otieno kumora mora ma japiny onene mondo mi okonyre kod obila mosechwal report iri gik mano mondo mi yud kuma japuonj nitiere ka nitiere ng'ikruok mora mora to ber mondo mi bed ma onge obila mondo mi okaw okang' mamondo mondo mi gikony kendo ne ni japuonj oyudi bed ni ongima koso. Mheshimiwa mos kumanero anega diri ni okang' bro kawre mowinjore. Kenya dhi nade jaduong'? Kenya otek. Yes. Mokwongo wanya bedo mangima ka wan gi chiemo. Yes. Wan gi oro ma keyo nyokethore. Apuro ga pok nokethore ga wan nokethore na. Kendo senyiswa jopim kor lwasi ni tarik 20 nyaka dwe mar 12 oro dibet. Wande dache nango to Kenya onge chiemo. King estimation mar lal mari. Lal pesa marom nade? Nyago mboyudo gunde 75 mag oduma. Yes. Kilo gorogoro 50 ogunia ka ogunia. Pesa awito mok tin siling 1,100. Oganda nyago mboyudo gunde 16. Odhi nono. Apidho ga apoyo. Oro ni oduoka pocha piny. Sunflower giri okethore. Iwinjo tawacho na mar oduma kende lal malal. Kora penjo ka koro an mana jatelo matiyo matek e dhondara jineno mamkelo ne jigeno. Koro japiny ma kawaida to nyalo timo nade. Ng'at ma timo kata mana pi modho kende mondo mi odu chande bedo tawo. To kata pi mwadwa dhi modho ni odhi lal mbele kae. Koro kambe magwa mag keyo pi Kasibo Masiaya kata ma Kisumu gi. Wago kwano ni mbele dhi chal nade ka koro Kasiaya sani pi onge to oro pok nyobiro. So king'iyo mago ka gimichame maonge to koro terowa kiwegi wach Covid momiyo be koro joluor kata wuotho kata dala wakocha jidhiga gimiluongo ni wagas kata mna gima noginga temo luongo mare ginene iluongo ni majipuro jumla konyore cha owach ni ji kikinyo dhegre so ido ng'ato turna gi puothe ng'ata achiel wagas okethore so yuto orumo. Koro gitu mar Covid ni koro wapenjo to koro siasa bende piny liet majiki ane wachomo kure koro orene kech bende ni aiye lweny midhiero ni mbele ma okwang'eyo ka piny no bende usel siasa jaduonga mudava do weyo nasa udong poklo to udagie ani en geno ma onge okan gako kinde duta wacho ka ni wan kendwa
awacho nyaka kae ni kata gima uru de konywa gonge amo ka jakom nowacho nendo gomna nuro me ombuche wangi gini kaka wan nyathi kich ogolo wenje ke wiye nen kende no wuon ka konyo do yud thenge lakini uno kun nyithi kiye wachalo nyithi kich wachalo nyithi kich loch mar Kenya ma en wan onagi wan mwasebedo kwa thuthni kod mbele kata loje mag mapinje mang'eny ng'eny gi wan joko nagi emosebedo ka kedo ne gigi tiyudo no giko ne loch wa ok ne kamodhiye wich wilgo king'iyo to pinje ruodhi mang'eny joluo mane kelo gi ga ng'eni history wa ji wache mamothembo muzungo loke girgi kata mnal kelo lokruok e piny Ulaya Europe Spain ng'eny kinono mathuti bro ni joluo mane ne ga gigo kata mna pinje ka Egypt farao mang'eny ne gin wana iwinjo so gikone tiyudo loch ni kendo kokonywa gima timore e Kenya kae wachalo gweno manyuolo tong' ok mie pino modh to kodhi no sodho tonge no nyodho tiwang'o dhoge kata ing'ado dhoge gi matero tonge mamare so wakedo to belo mit kedo kwayud chik dholuo nowacho ni jachwe chieme thago gilo gi pangruok mar piny manyasani ma science okonego chieme thago lakini mheshimiwa kile usetemo to kuyudi sani upango piny ka gima usebete kom Muluru Odinga nowacho kaka structure mar civil service mare dhi chalo yore modhi tiyo godo mibadhi wang'ni un gadieri 100% sure nudhi yude iwinjo an asekwayo jakom kendo mano ng'ata an awacho ga nani e jakom e piny luo ka an e tinga adwa kwayo jakom ni okaw lewi odwok e dhoge okaw palo odwok e lwalo oyudo loch koseyudo loch kokogol koke ing'eni lweny ma kawaida kik igol lweny machal gi ng'ama go kodi lweny mano loyi in weyawe ogol lwenje tin ng'iye tineno ng'ol mage kamogikie che machakie ma ok e sa mwadwa sungo gik mwadwa dhi timo telo mag Afrika joma be ok noyude ga nyaka nene kata Moi nocha nani Attorney General machon Jojo ne paro ni Moi ni giketi aketa kanyo ni gibro jomosekedo ne loch kata timne Gold Coast Ghana Kwame Nkrumah oke mano olieko loch mar Ghana en ng'ama iluongo ni JB Dankwa ema nokelo loch bokelo gimiluongo ni Gold Coast People's Congress to koparo ni en kende odhi Ulaya odoywa Kwame Nkrumah obiro gwenye boloko loch kata mnakidhi Zimbabwe ne wan ng'ato ni Joshua Nkomo katedem na Uganda ka ne wan ga ng'ato miluongo na jomopogore jok ma mokelo paketo msingi mar loch aw marach ni giko ne iduodo giga to jok maonge korgi gatachgi kaw loch lakini gesa ni mheshimiwa onge ng'at minyalo wachi ni onge kore gatach nikech Ruto maina front runner wuoyo pile kendo wachi kako pango serikal mare kaka mar jo kata mne muma kidok chien no wachi jomoko broko uloso gi duol mar koro to gin jo malaika emo mino kutaka moka wan gi bali Yesu en bedo koro to kara en gimoro nono so mae gik mineno dhago eno muma onge siasa maduong' maloyo hekalu mar Kristus mwan gi buge mag hekalu mar Nyasaye mwan gi buge mopogore machalo ka muma ilemo kae ma muma nitie maduong' moloyo gimoro amora moko mwaneno gi miwacho ni siasa maduong' moloyo en ma jonemo goga gi to giwuondre gin ma siasa gi motegno mogik to be kanye mwagole gik mabeyo style ma Muluru Odinga tiyo godo ino ken campaign maberni aparo ni chopo moko ne chopo kama nyaka Musa dhi e got Mount Sinai odhi olos gi Nyasaye na wacho ni kalore kata gi midhiero mwaseyudo go mar Covid modwoko jakomwa piny kae ni dware no dhi obed oyue kende maksa ng'ama biro ire onge kata an adhi ga e got samoro adhi got lemo midhi lem yes kaduogo to koro kan gi Yesu ka yimbi gima chalo onge ng'e chon
Chon ne wan ga mara got Ramogi koso got mai. Chon no got ko wan gi got Jerusalem an jaka baba be. An jaka Catholic motegno to ko ngoma ta de ka baba tingol katena tingol rosary. Ite got Jerusalem. Aloso kenda ngata chiel gi Nyasaye. Ka duogo to goro penyo ko pok chal. O kanyer ni achayo weche magalam. Atamora henya kama shimua lele neno ni tabiri yo siasa lo gobonsi jo kubende go chonge penye dok la Nyasaye ubongo nyakalaga angomi Ruto kale moto kudwa kidogo lo pesa ko siro go kanisa no kapingo ngato e piny mar Nyasaye ni samoro Nyasaye ne tiyo gi joma recho mondo yaw ith japiny kisomo muma ibro yudo seche moko Nyasaye ne we jotelo maricho mondo obed mondo mi osiemu fufwenyu gik moko recho so jok mwaneno gi duto telo duto Nyasaye makelo mabeyo kata marecho mondo ochop dwach Nyasaye obed so ano kadwa loso kuom Ruto to ka waseng'e ma en loch piny milaro nyaka walemo wan bende ji te lemo kata jok marecho kata jomo kajuoga be lemo Nyasaye yie belo mane nawi nani mkamunluonga cha bia nege ng'ama idwaro na nege cha Jiji duto luongo nying Nyasaye. Koro Nyasaye wene dhano thuolo moko wene jachien. Ni kara chop dwechu to bet chien. Mano nitiere buk mar Jo-Korintho mokwongo kara 2:6 nyaka 30. Mago buge mag Paulo. Mondo mi akete tela kudu godo jogi kumuluor. Buge mag akaw jok maonge godo kudu godo jogi ko mane godo. Na akaw jok apinyo jwanga kudu jogi kuma pinyo luor. Mondo mi ong'e ni Nyasaye. Nyasaye wanitiere. Mheshimiwa PMCs Masiaya. Okochul. Yes. Wacho ni ubetie pesa. Awacho ni. Hold on. Live. Chini mali kukumano wachi. Mheshimiwa Leonard Uriaro wachiegni tisa ni pastor nikech wacho ni Wood John samoro chuno mondo mi adhi wi got Jerusalem alos kawan gi Nyasaye jedi ma en kukumano wachi. Live chino mari mar kukumano wachi Mheshimiwa Leonard Uriaro live Lulu TV. Mheshimiwa PMCs udagi chulo iwacho no kawo pesa. Adado wacho ni chilo momieno loch mar rasanga iluongo ni executive. Yes. Kikruak Uriaro. Yes. Gimineno kanyo no kwa fanadwa nyisi ng'ol mantiere ng'ien basari dhimna higni pogo ga to basari ok en development kaka basari mar higa mar 2021 sani kata tiyo kwa mfano gi manager mar ofisa aoro ga dhi skunde mondo ng'ie basari mar gi 20 ma anyalo wacho ni an gi case maluwe e do Kisumu ka ma waziri manera sango riembo ng'at moro ni ng'ato kiano odonjo na naketho nying gi to nago frimbi to gikone oyudo ni $90,000 nolal gang'wen gi inyalo negi nikech gimoko ng'ato osechamo ti wacho inyanegi ng'ol mar tich mar governor ng'ikruok mare e moduoko wachien kineno ka wan wasekalo chik mar basari bunge masani watimo amendment kane wayudo na bunge chik mokalo cha ema ne nyayo kuo to iyudo ni basari mar 2021 kar mondo gikwa basari gi chik manyo wasepuodho mar amendment maigani gin gidhi kwayo gi basari mar gi chik mokalo ba controller budget ndiko negi kanyiso negi ni e baruani mae barua mineno kaeni mane gima kanyo ne pro nene kopi done okuko ko controller budget. Yes. Ere kaka gikwayo chik gikwayo pes basari makoro sani nyithi siya kwamo gi chik mane os magin ywak no ng'ol watim walok chik no kwaduoge pes PMC an kaka jakom mane ni bunge mokalo mang'iyo weche dongruok an malieko weche mong'ith kaka onego bed ni pogo pesa mar PMC nikech musingi maduong' mamiyo tich tire maber be omeneno ne wodna ji wuoro ni nderni olos tiwa iwacho iparo no wan gi governor yo mapango go PMC adwa wacho ni mokwongo basari pes PMC mokwongo e bunge mokalo nopog to nopog e bade bana wacho no wodna kik mul pesa mano face mokwongo ma MCS no dhi dala mawuod ni nokomul atemo wacho ni nikech yo mani pogego mibadhe ne nitie how maber wa bunge manyien obiro wachak wabet piny mwa wacho yo miluwo mondo poggo basari
not bursary, pes PMC. Yes. Nikech sama gibet ging'iyo ka contractor tiyo marach cha, Yes. gikone governor sim ni tich rach ka or minister mar ndara, jotich mag ndara, giketho sechegi. Koro iyudo ni pesa ging'ado, to kuma pesa ne dhiye watimre nade? Waseluwo gino gi bunge masani. Koro mheshimiwa. Wawedo wacho ni Yes, yes. banyo wasetieko. Yes. Karibu dwe achiel mosekalogi. Yes. Gimomonowa yudo duoko maber girendre nan minister mar finance. Yes. Ni kian covid omaka, minister kia mar works covid omaka, jotend migepni Okinyawacho ni tuonre. atemo wacho ni tuo kinyaka to idwa nyisa ni ka waziri onge to sirikal ochung', ka minister onge sirikal ochung', ka ruodh goro onge sirikal ochung', ka governor onge sirikal ochung'. Sirikal ok chunga. So nyo wasedeyogi ma kiny tich adek wadhi loso e mogik nikech onyis nyaka PMCs no oro barua mar bank bengi ma pesa dhi bengi direct ok mokalo ka ma pesa no dhi ofuke ji meno dit query ma mano to jonono buge sirikal jo CID onego dhi olu joma noyudo pes jopiny manto mara na areso masani aka an pesa mar PMC ma mara million mok tin na ang'wen nyaka governor chul PMC then idhi riwo gi masani ma wan gi MCS masani ni benyo waseloso governor nyaka chul jogo mok ni pesa go ing'ado gi ka pesa mag okumba mar thieth NHIF okumba mar heri NHIF pesni mag loan ing'ade bengi tok ok dwa yie miyudo ka jotich masia masani iyudo ni ka gidhi thieth NSS okti to ibe ng'ato kuriero ni ndiko jatich ting'ado pes ng'ano to kior itwi mara moja to mai pes jopiny tikwalo wano kwa makji war kwa sefwenyo to wago frimbi to waluwo gi kaka masani ne be usego frimbi wasego frimbi mawanyo wasetiekore gi jopiny osegoro na nimdi gi mag bank masani onego bed pesa osemigi mama mes wachno ni mes governor mheshimiwa. Yes. Dayo moro winji sani. Yes. Nindo poko chako nindo mondo otiek chendo ni eri. Kwaro moro winji sani poko chako nindo mondo otiek chendo ni eri. Yes. Mano chungu kinyi mogo ni kora. Yes. Position mar wach PMCs masia en nango. Peso cham, adwa wacho governor odagi, kusudo mudagi. No. Kupore no chame loka chaka ming'ade. Nikech onego bed pesa king'ado to dhi account mar PMC mamano governor gi lange manyalo so lwet gi ondong'no. MC onge kanyo. So wan nyaka today, nyaka kawuono, wan wang'e ni pesa no nitie. Makta ko chame gidhi ng'ogo. Gidhi nikech kwa fane odna. Ing'eni ne ochaka usei mag ji higni 4 mokalo. Ji ne paro ga noriero ka usei mag ji olal gi pesa. To ne waling'aling'o kwadwa loso kata bedni okipeja wachni. Pod wali adaling'aling'a nikech anang'eyo nitie kama dhi juko gi. Nikech ulenga kamano. Wachni nitie kaka iluwo gimoro. Kiseluwe bochopo kama kura se wachoni no wasepange kamano. Koro iling' rito nikech kichako loso tibro par ka tibro na luwo gini to riere motimore nade. Nitie weche mang'eny ma chuno no waling'. O kata mna mago kende, kata mna weche mag miyo jopiny lo yala swam, wane wasemiyo governor pesa, o reshuffle waziri mag logi, en gi nitie gimong'e gigo. Koso chieme lopego, so nitie gigi ma kwasewe step, bwa miye thuolo botame, to koro riero golo koke. Koro solution. To sama golo koke ano eme bro wacho no riero rach. Koro solution en ang'o? Solution gima dwa wacho ni jopiny PMCs dhi yudo pesgi asingoni mana ka pes basari mamoko awacho ni dolal milion 94 ka machache ni tiji disi mapoko duogi nyaka sani okaduok kwasefwenyo auditor general osefwenyo en tiji jo anti corruption gin kure noko ndika e tich na dhi amak ng'ato kinoti med DCI magidwaro jo mibadhi iwinjo ODM en chama mawacho ni mibadhi okwadwa Sami kuelo chamo kukuelo. Mibadhi okudwa ntiere ji mang'eny. Sami kuelo. To koro ken ODM in governor in gi jotiji mindiko cha. Dong sani awinjo na governor ok awinjo governor otengo joge mag manyonge. No so lwet gi ondong' moro milion 150. Wano samo oriembo jogogo wadwoko nikech pesa olal ka.
pesa olal ka contractors moko okochul magi gik madhi mbele koro sama oriembo jogogo oriembo gi nodwa kousa kaka mamoko oriemboga then oduoke tich. Be nitiere pesa moro amora muselawo siamo jogo? Adwa wachoni yes or no? Bende pesa waselawo pesni mang'eny mojoko asiem ni moro muselawo mojoko waselawo pesni mang'eny bwa joko okay asiem ni moro yes jogi kawo $19.3 dhi nyiewo lowo ma onge mar Bikra mana welo ni dwa medne university ma Maseno Jaramogi Oginga gikone to afwenyo ni pesa ne nochul to pesa kotimo wawacho ni governor duok pesa no wan gi buge nikech kwasewacho ni governor duok nyiso ni wasetieko marwa en mong'e ka pesa no noduoke mano koro tije nikech buge mwawacho gagogi ka kwa mfano stok dweni onego bed buge gi giting'o gi dhego rado gi senators be Nairobi. Mheshimiwa kinyo kamera ni yes bentigi musego ekoko ma ukonyo japiny in terms of pesni malala kada jok mok chul iwinjo musela mukoni midhiero mantie nyaka wakik wawuondre pesni nowach no wan wapango kasewacho no governor kawo pesa ni odhi ogero osuptal ma kama an koro kamul pesa no governor matimo ne bed ni chik owacho ma emomiyo wadwa nolok chik ni MCA bende gi ondong kaka mbunge to mano to yot mondo ka pesa olal tidil koda direct mai ng'at otiyo pesa marach en kendi we to kendo ng'ama nomiye pesa no tigo ka jopiny owache milu ka kuriero odak timre jomotiyo gi pesa marach gibed governors mana ka piny mar Nigeria kane wach mar devolution nobiro governors karibu 95% moko notho e jela mag jopiny eka marwa ni bende unyawe ni piny oling gingone ubro tope jela kopore no uthocho kapok omaku to habu ber to gingone nyaka bimaku yeah live kuku marwach Mheshimiwa Leonard Uriaro Burito Central Alego Esia County. Ai Mheshimiwa no kitho yaka hebo wich kut don't know ka president of South Africa case ne podo jiengi thenge president to South Africa walemo gane chama mar ODM opor gi mar ANC donc mar president case ne mar mibadhi podowe to ni otwe dweche auchiel koka case ne dongo chama Uganda so kikipar ne wan demokrasia so wagi pod mathembo to akuru man male mosetwe to kuri ni ngano ina governor inja tela mora moyier ni kwelo yes ka ilo sembi mar party kon bi magik moko sani joluo ne lose Facebook ng'eny joluo moko kaya nigi duote ne mor mokalo ne general Sario mag KDF mo promotion oyo makake kumoro achiel kum jaluo cha dongo omiye telo higni 4 to jalwenye retire bang' higni adi odong' higni adi sani jegni 50 gadi debed ni en ng'ama bro telo higni 10 to wang'eyo nodhi konyo wating'o ligangla cha matiende ni bedo ni ofis no dongu manyo pinye ga manyien gigo onge gigi seche moko ji adi mosegamiwa madhodi ma wato nogowa ang'o momi kwedo gimoro ng'acha cho omi dong' ng'ato nitie bembe momi promotion gi jaode to dongu dwaro ga mondo nitie ng'ato moro mabe omi promotion gi jaode mano en ni ode gi chae ma oyudo gweth bedo ni an MCA okonyiso ni koro ne en mwandu mar jokoriero ber matimo cha ne oganda mag Central Alego ema ka jopiny opako to jokoriero bro yudo gweth ni wuodwa kara notiyo keta ibed mna jaluo tibi tiyo marach kata mna ng'ato koko Robert Uko dongo ndege ka joluo mane ni kode nokonye sitima wuodgi onge telo to no manyi wuodo mondo bede telo sama wuodo bede telo to no nyalo bede telo mago jolwedo telo maduong' en mar loch maloch ok telo mar jolwedo telo mar loch mwadwa jakomo kawe loch telo ochopo giko mar chedo mar kuku mar wach Mheshimiwa Leonard Uriaro Mheshimiwa kauni chwake manade Mheshimiwa ine mi jidha okay wachwari mugi 30 seconds anana onge wach piny midhiero nitie tuo pod nitie kendo iwacho nobiro okang' mopogore anakwayo jowa maonge nyalo winjuru gik ma sirikal osewacho logo gi timo mamoko go to tak uwe mano
tiuru matek. Sani nyithindo okwamo kuoma. Madwa dhi skul. Tanda kaka danga kongi bende otama. Sirikal monde go bende konyo gi basari, bende jotelo manoyier mane gigo ni elwetgi bende nuru ne tich. So jopiny unu kendu, to unu mna kendu gi Nyasaye chu. So tiuru matek, modong kete uru lamo. Asante sana mheshimiwa Yina muno miagunero kama na heja kumchung kod jopiny wuod ni na winyo report mari gik mane timo mane siro japiny weche gik mag school fees kod moko mathoth ko wach nikech nitiere kar kae to chunyi no dwaro jotelo bila gweko long komora mora mantiere ber mondo mare ulwetwa eka wanyalo toyo kuodo mantiere mbele wa mwalo lweny bedi gudu tino maber ero kama ne nyako mkwete Lulu TV. Asante sana Benezero Babel Sina director mar chero niri momo cheniro bedo kare kako bedo chako dogoro mkodi chieng machielo nyinga en Harona Otieno.